jo UHC ma non diki ji tingi pugre wangi nurses mag UHC wangi clinical officers mag UHC to wangi doctors de non diki in the same period mano ndalo moro mane COVID-19 timorecha get jotich mang'eny ne dwarore koro sirikal ma national government nondiko jo UHC gi mondo tie counties koro from 2019 nyaka sani jo UHC mag nurses gi mag legal officers mshahara magichamo gi mshahara ma jowetegi manondiki normally chamo opogore. Edo ka jo UHC mane ondiki kaka nurses ma e different counties gichamo mshahara ma nus ne nurses ma ondiki hospital kanyo chon. Mane kelo kokon. Negine contracts moko kumi contracts ma 6 months. Kaso main contracts ma 3 years. Kaso contract osbedo kibero renewed. To yekan wangi si mag doctors be I think madime ariyo. My contract I think dinyaka 2027. To wanted kind UHC doctors to gije UHC nurses ne doctors no dik ge e yor marsi biyema na wango. Koro jo UHC masani osbedo ka nyiso sirikal ni onego bedni indiko gi a permanent and pensionable terms tichulo gi mshahara marom gi joma hospital ni mar indiscrimination kichuli for example sing of Prabich to nyawo dimitiyogo kamora chiel ichulo singal fumi achiel. Winjruok ne nango Davji ndalo mane kawo nikech mano higni auchiel mokalo winjruok ne nango. Ingeni